Jo-Kenya onyisi ni mondo koro otim nyasi mar Krismas e yorno mowinjore maonge tungni kata achiel kaluwore ni en nyasi mar mor ka idhialo godo nyuol mar Yesu. Ma en ote ma bende koro nochiw kanyo to kod moluor Raila Amolo Odinga mane en Prime Minister ma pacho ka kendo gai mar ODM kama bende koro ne nyasi ma kama ne oyuoro seche mane oyaw nyasino e chuny boma ma Kisumu. Nyasi mar street party ma bende dho ngere luongo kamano nobagi kanyo to kod telo mar city kata telo mar boma ma Kisumu ma bende nitiere county ma Kisumu kendo koro noyuore gi ji mathoth ahinya. Moluor Raila Amolo Odinga ne ogo sigana ahinya kawacho kaka nyasi mar Christmas bende en nyasino monego bed ni ji koro tiyo maber ahinya, ji konyo jogo ma onge to kod nyalo. Ema wacho ni koro omiyo odiochieng' ma kamano idhialo ka bende kod idhialo godo nyuol mar Yesu. Raila olero ni nyuol mar Yesu nigi nengo ahinya e chuny dhano kendo koro jogo machando onego oyud sir kuom jogo mantiere. Nyasino bende koro noyuore gi dhano alufe gi alufu. Mor ne nitiere ka igo thumbe kaachiel kod weche mamoko mathoth ahinya. Kanyo ema bende koro nokwayo hawi maber mar Krismas gi higa manyien ne jo Kenya. Kama e kaka nyasi ne chal. Ruodh jo-Yahudi. Kae to Pilato penje ni ok idwok penjo, ok ing'eyo ni an gi teko mar gonyi, an gi teko mar ng'ado bura ni mondo odhi onegi. To kone ni in e in ok nyal bedo gi teko malomo mi Nyasaye. Nating'o bada, en ok natimo gima kamano, ok nawacho kamano. Mano nyisi ni en ng'ama thuon, ng'ama brave, ok kamano. Mano emomiyo wa celebrate nyuol Yesu, gima notimo kapod ongima. Ok kamano. Sama chieng' mane onyuol Yesu no, nitie milion mang'eny ma be nonyuol. To onge ng'ama parogi. Onge ng'ama parogi. Kamano. Emomiyo pogruok me kind dhano gi le en tim ma dhano otimo e piny ka kapod ongima. Ka gikedo gi jasik dhano madongo ang'wen en tuoche, en dhier, en fuwo, en loch marach mar achune. Mano ema pogo kind dhano gi le. Le nyalo dak kanyo, to githo to ing'e ni onge mwanda moro mane odak kanyo. Dhano to we ranyisi. Emomiyo wachung' ka Ok wati ni mondo otiyo ni baba. Baba to kiny to en fut auchiel piny kucha. To ang'o miweyo kendo midak kaeri ni joma biro bang'i mondo gidag e piny maber molo ma in idakie.